Kamera ma menya. Iwacho ni Kaw mari go. Iwacho ni sani koro ibiro gi vocabulary. Eh, moa go dala baba gi. Aluoji panorano We urikni gi menya mokwongo. Sani ang'a ng'ama sani ji dwaro adwara bwana mondo otim go interview. Ah. Eh, kawuono nyaka na adala. Ji gombo agomba mondo otim koda interview. TV mang'eny osegona simu nyaka television. Nikech kisungu miwacho. Kisungu ma Gidwaro sana ang'o? wacho. Televisions, TV players, DVDs. People have called me a lot. They want to know about my the, nini for homecoming party. Na wawinj Ah, kisungu. no, no. Ma moa go dala. Victor sani aluocho kwa dholuo. Magi moa go dala. Osaro luo. Kecho buko tike chieth. Ok owinjri go bwana. Talk in English. Aluoch talk. Aluoch wuo wuo. I want to address the nation. And now this thing, what I'm saying is going to be not for referendum, but for people. What I want to say is this. Say. Men, Mende. things that men are doing is not good. Yeah. Because a man will pull over the cabinet of a woman. Yes. The cabinet, they pull over the cabinet of a woman. We are getting, yeah. And after finishing doing the polygamy, Yes. she cannot help the lady child to bring up the esophagus of the will become of this lady. Yes. Why? Why? Because Joma chuo nyaka Wait, bed joma clap, ber. clap your hands, clap your hands. Clap your hands. Very good. Very good. Continue. You Kisungu say, Yes. do unto her as you want her to do unto you. Continue. Aluoch. Continue. Now, these people who are call themselves Angla guys. Hey. I want to talk to them Talk. in a few minutes. Talk. Can I talk or listen? Talk. Talk. Can I stop or go? Go ahead? Go, go, go ahead. These people, why are they? Which party? Responsibility. Responsibility. Which party? Man for man, man for man. Which party are you going? Man for man. Kaw responsibility. Oh, Alois. Responsibility. Okay. Emi dwaro tigo. Eh, utigi responsibility. Aungo. Responsibility kuomi. Continue, mheshimiwa. Why the Angla guys, most of the time, they sing that gine, they are gine, Responsibility. Not responsibility. Yeah. Dong mano momiyi. Address nation. Bwana wewe uchacho wiya. Mario osemiyi Wewe responsibility. uchacho wiya. Wetelo wach gini. I know what I want to speak. Don't Haya, talk. Talk today. Talk. Today is another day. Talk. Who? For who? Ah, just talk. Talk Aluoch. Okada wuo gi jajawa tafadhali. I'm speaking fluent English. Don't disturb this gine mogine the camera people. Yes. Isejam. Asejam bwana yo wang'. Say sorry for inconvenience. Sorry for inconvenience. And now we want to take you to the next level. Ne gine ne na jok ma samoro we ni koro na ng'at ni gima wacho ka ni en gima is very fake, please, an anyalo go mu tho kama. Yes. Makofi, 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 makofi. Very good. Clap for our lead. Clap for our lead. Bwana dakumia kamera mondo Dongo ndele be wuo pamuka. Bana pamo malit bwana. Ok no ndalo in. Bana in bani wacho nan jajawa bana in wabiro moko di in. Mana kaka ineno no endo mane iluongo ni jatend jo-Angla masani endi iluongo na Luoji Panoran. Iwinjo kako brief kanyo owacho ni ati second briefing dhi bedo machiegni. Keep on following waluo Aluoji Panoran obiro gi gik manyien ka sani to tuone gimonyalo wacho maber kabisa en mana kizungu. Ka wan kaendi gi Lex Entertainment jok motelo ne kanyo endo mowinjo kaka Luoch wacho kizungu akia nang'o minyalo wacho Eriko. Iwinjo kisungu mar Aluoch Panoran. Aluoch owacho kisungu maber, awinjo responsibility. Awinjo owacho nyaka ginene cha bende en kisungu. Inconvenience. Inconvenience. Ong'iyo onyago weya. Kara pod entie. Keep on, keep on, keep on watching. Wakelonu kachacha endo gik mopogore opogore to channel en mana achiel kende modong' werigo kik ing'i. Iluongo ni MC Omari Nash. Yes, MC Omari Nash. Bwana dak uwach gino matek wachora gi chien mondo koro uyude te bwana. MC Channel mar YouTube mane ma ji watch e luo kaendi? En mana MC Omari Nash. Bas, in mok iwatch no bwana we wan Good pod night, wawuoyo. bwana today.